Wageni ukaka pile, erokamano bende ne joten kambi mar Media Services, erokamano ne jolendo manochako Ramogi FM. Nuguro mise motegno, erokamano ne jolendo mantie sani, wuodhni en mana kinda. Podwa iko ni mathoth kaka jawinjo marwa. Akaw thuolo marwa kini machiegni e kaka wanene okinyi makawuono. Kaye kanyo batimo mos ne jowa ma osebedo ka winjo ka ine kaunti ma Kisumu. E rapim mar 106.7 FM. Tinende wan oko mar yamo nikech ng'ikruok madundo ma otimore e masinde mekwa makeo lendo e dakeo lendo marwa man Kiboswa Kisumu. Kweth mag Medusa Mawa oseke kono mar neno ni Ramogi Radio ochopo ni e yo mowinjore. Bende nyalo mako malera ahinya ka en Kisumu e rapim mar 98.6 FM kata 95.4 FM. Kata ki-download Citizen Digital App bende inyalo mako maler mokalo. Mos makende kuom ng'ikruok makamano ka Medusa Mawa timo kinda mar neno ni iwinjo Ramogi Radio ka ine kaunti ma Kisumu kod alwora mane. Ma en rachak chenro makawuono makakawana nyakwar Mgajwang'. Gimoro duto mogundho thuolo mar bedo kodi achiel kachiel okinyi mar kolo mokwongo weche mabende ma thuolo makende ni kata jatend piny Kenya duto kawuono yawo nyasi mar weche mag alwora marwa. En osechake kima ijugi ore kendo machiegni wangeni kiwacho buena hiro rudo aya pochi gi pak jatenda nyalo mamahera punjowa kendo miyo yeni confusion bedega to samoro en Ramogi FM, samoro en Ramogi Radio. Koro wadwa ni ang'i ler to en Ramogi FM kata kamano higni radio ana nyalo wacho ni asipo nikech Ramogi ni ochakore kada nyalondo mane ng'eny weekend jobedoga nane ni Kilimanjaro. Weekend twachokore kamoro gao papa rumba. So ne mahero mane wang'eny wabet koro Ramogi ni wawinjo. To kata ka rone nitie ni Musa Juma. Ramogi FM emomiyo chakore to thumbe Musa Juma mane ng'eny ne igoyo mabende nwapenjore ga ni to rumba migo kani manga Musa Juma ni ene kora nipochi kipak mathoth kabisa ne to gi team mapek manitie moriwo jolendo, moriwo jo creatives, moriwo jo technical magrol Media Services. Erokamano Uganda kendo miyo gi mang'eny. Erokamano. Ami thuolo koro mos kwa Mgajwang'. Erokamano. Erokamano kamora mora mautia moso gokinyi makawuono okweuru ni wauru kendo opak Yesu Kristo ne jogo do Kristo tena mama Erokamano. Ang'eni mon machielo nyoge chwado ng'ato abich kuma chiel. Fred oyawe. Nitie gik moko adek. Achiel en namuno. Mar ariyo Ramogi FM namba 3 kod Joko Galo bende kanyo.
Chutho to ogin weche adek. Koro gin weche ang'wen. Weche ma ok ikete chunyi ahinya nikech an jaman yudo motime onge yie mondo musi kwa chane wito minode Judith Jaoko waki mos manu ka wach makoro wadhi agni ariyo nyaka ne nyakalondo mar Ramogi nitie report manchane otimore Kaluo Homa Bay report manchane otimore gweng ma Rangu manchane manchane owang eyot ma olokore mirni family mar Kennedy Oluoch manchane owang koda mino to gi nyathine ma giwito ngimagi yo machalo kamano. Aparo ni en gima litie kabisa kendo wageno ni obila jo biro timo nonro makare kaka nyocha ne assistant kata jalup ruoth osingo koda OCPD bende marangwe mondo mwabone ni to chich manyocha ne bedo ni kamoro gima kamae nyalo bedo ni chane gima nowuok kuom lwet dhano nyalo bedo ni to en adier koso ne en macha mane otimore ko kamano to adwaro kwayo mos makende kendo otena mar kuyo ne family manchane jowito anyuola wede kod osiepe ne family mancha owito jogi e masira mar mach machalo kama. Erokamano. Wach malita ahinya wan be wakuyo kodgi kaka pile nyakwara Mugajwang mago mag piny mabende piny urugodo kinyi makono. Jebino kami thuolo mar wacho maber ni gimarachni. Erokamano VOJ. Osewacho marachne Victor. Osewacho maber ne mo chak go weche adek mo okelo ka. Kato adonga chiel. Erokamano. Mokwongo VOJ nye an egwenge ma Harambe Nyakat sub county kajoduongo Molo Hipo kumane wadhi konyo nyaminwa Roslyn Obala ko nyamingi Damaris to nyaloso gi mama Roslyn mama Jerusa japuonj to nokona duok nwero kamano kabisa kum chung mwa se chung kodgi to gi puonj Mohamedo mi Oganda nokoni chenro ni berne matek ma wuok tich nyako winji kaka wapuonjo jopiny japuonjo George White bende nyoduoko erokamano mare to gi familia duto magi nyithindgi Roslyn Jose Gere nye gigo erokamano kabisa jo Uyoma tuenga manye ubiro gi jo Nyakach nye giwacho ni waduoko erokamano kabisa. VOJ kendo kanya wuok kanyo to nya rao kamoro nikech nya ng'eni Ramogi loko higa to koro nya kawo gimoro mondo benda dhi achuoilo to na kana okakaw mae gwengwa koro Harambe kanyo kamoro no nyinge nya rado gi awuoyi moko matiyo matek iluongo ni Roje Trinasari gin vijana matiyo matek mapidho yien magiuso to gin bende nye gimoro ahinya giwacho ni chenro mar kaka wanene gi chenro duto mag Ramogi FM gi Ramogi TV tiago gi mokale mamiyo gi mijingo emomiyo ng'enyne gin giteko mang'eny sama giloso yien magiuso nikech ging'eyo ni dhano nego pidh yien kech yien no ber aluora en chiemo to en nyalo loke use pesa so gin benye gikona kulmos amano komora VOJ to nya chopo dala bondo to kana chopo to yande jumbe ariyo mokalo
ne oneg mama moro e gweng'wa iluongo ni Joyce Odera. To gima nyomako dhoga ni nyaka sani onge ng'ato kata chiel kata nonro mochomo yo ma polis osetimo. Ma pod en kwayowa ni ka polis mabondo kichang'e ni giwinjo wang' ka giyie to gitimie nonro no mapiyo. Nikech Joyce Odera ne en mama mamor mamuol maonge wach gi ji mang'eny. To noyude ode ka chalo ka gima nonege. Gimomiyo nokonege pok wang'e, gimonege pok wang'eyo. To wan mna gigeno ni polis mani bondo bro timo matek mondo wangyudie duoko ni to en ang'o motimore. Kachiel gimano VOJ yena benda goe mos ne osiep na mang'ita gidel luongo ni Ken Molete. Ken nyowito mama gi. Ken ni osiepodwa kabisa. To mama gi bende no osiepodwa nyithigi wasomo godo Bondo Primary School. To min gi osebedo katuore. To giko juma mokalo ni nyemin gi onindo. Wabro kowe tarik 16 dwe ma wantieni. Koro mago emanogo. Mos makende nyakwara Mgajwang' ne jogo ma bende wito wede kod osiepe wachaka ka wanene okinyi ma kawuono nyakwara Mgajwang'. Jomokalo chenro mar ndiko jodongo, nyithindo magin kiye kanyakla kod joma ng'awo e kind oganda ne ochakore ayanga. Chenro ma bende dhi nyime ma itayo kod bad migawo mochuni weche mag labor kod social services e Kenya kama ngima. Jomadongo, ma en gima nyien jatend piny Kenya kane chako higa notumo wach mar temo jiwo kendo medo kwan jodongo OVCs kata nyithindo mang'awo kata nyithind kiye gi joma ng'awo e kind oganda gi joma nitie kod ng'ol e tielo machielo mar ndikruok kendo. Fred, iparo nade ere kaka wanyalo jiwo wachni nikech mbaka masebedo ka go gi ji yudo ka e piny luo nyochakore ka ji timo mana kidam. Chal ka gima ji ok ong'eyo ber mar ndikruok ne chenro mar sirkal. Victor, paro ni en okang' kendo en gima ber achiel kuom gik ma samoro wamanyoga mana gik mabeyo ma piny owacho timo. Taparo ni ma en achiel kuom gik ma wanyalo wacho ni ber kendo ma sirikanda William Ruto jokoro ketie tim. Nekech ing'eyo ni kaluwore gi weche kata program mag piny owacho mar konyo jodongo en gima nochakore gi sirikanda Ruto kendo koro sirikal ne dhi kode nyime. Ndikruok madhi nyime ni sirikal ne wuoyo kuom weche adek. Mokwongo ntiere jodongo mane ok ondiki nikech king'iyo e okang' mokwongo mar ndiko ne gitimo gima niluongo ni selective registration ne ok jite. Lakini kuom sani program mar Inua Jamii koro ne giwacho ni jaduong' moramora kata dayo moramora ma osechopo higni 70 jokoro ibiketi e program mar Inua Jamii. Choncha ne luore samoro yudo ka ng'ato luoro odhi ka toka jalop ruoth kata ka ruoth eka yudo kaka onyalo konyore kata eka yudo kaka inyalo kete program kama. Mak mana ni sani to koro yawe ne jodongo tema qualification ma ng'ato ne godo en mana bedo no osechopo higa 70 kende to onge gi pension. To biro nwang'o e omenda mawuok kuom piny owacho. Kora paro ni en gima onego jodongo te Kenya mangima mondo wuog oko mondo mi ginwang' konyruok nikech mae en omendani. Mae en omendani ma e piny owacho duogoni to ok en ratiro mari nikech piny owacho osebedo ga mang'eny koro ok inyal wacho ni en ratiro mara ni ibi manyie ot mondo iwuogi. En jukumu mari kaka jogo ma samoro nyalo konyo jodongo machalo kamae mondo migi information machalo kamae mondo migi wuog oko mondo mi omenda mi ibichiwne gi kor dwe ka dwe ni en omenda mani ionge godo. Mana kaka wacho ni onge omenda matin. Koro king'iyo jodongo ma ose benefit kata ma ose nwang'o konyruok kuom omenda machalo kamae mabiro ni dwe ka dwe omenda mane ok itiyo ne ti yude ok apar no nego bedni jowa ndikore kidam. Aparo ni sani onego bedni kuonde ndikruok gi dhano opong'o jogo ma samoro inyalo kony ma samoro ok nyal wuotho ma samoro nigi midekre mopogore mondo ji wuog oko karombgi. Mar ariyo Victor, mana kaka iwinja wacho ni ndiko mokalo chien nopong' koda weche mag mibadhi. Mani yudo ka jolop ruodhi gi jodong gweng' mamoko ok gite to ma samoro gweng' ka gweng' nigi jodong gaich ni wacho no kawo nyaka jogo matindo ma samoro ng'ato nyahiga 15 samoro wuod nyamin mare emodhi ondiko. Koro jodongo ne ywak nikech king'iyo jok ma samoro ka dwe rumo dhi kawo omenda cha to ne ywak ni nitiere weche mag mibadhi. Sani koro yawe
Koro warito mondo mwabua ne ni to en jaduong' mane manodhi mondo mi dhi ndike nikech ndikruok bende en mana nono, onge gimi kwayo pande ni kende michiwo. Koro mondo mi gibi giwacha ne ni to ere ng'ama nodhi ma ok ondiki. Koro kidong' e okang' ni taparo ni koro biro mana bedo iwacho ni sogoni. To mogik Victor, ntiere bende sirkal wacho ni ntiere jogo ma kamoro ose nindo kata ose yueyo manyocha ne ntiere program ni ma king'iyo to kwan gi wacho ni nyalo romo dhano maromo 200,000 ma onego bed ni bende igole register ni mondo joma moko nwang' konyruok. Koro okang' ma kamae konyo piny owacho to bende konyo jopiny bende mondo mi piny owacho luok register margi ma kamoro jogo ma samoro nyalo bedo nosenindo golo oko mondo jogo ma ikgi keching'e ni odiochieng' kodiochieng' nitiere jogo bende ma ikgi sudo ka gichopo higa mar 70. Koro aparo ni en gima ber monego bed ni dhano wuog negi oko kar rombgi ma nyalo biro konyo jowa e yo makare. Erokamano. JB, ere kaka wanyalo jiwo wachni nikech kidhi kaluwe mibiro winjo ka jodongo moko samoro weya oko sani ochako migi thuolo machielo. Erokamano VOJ, ing'eni penjo mi wacho mi penjo mokwongo nang'o miyo jowa mang'eny gini weya oko. To en gima rach nikech ang'eni jowa mang'eny gini weya oko nikech siasa. Fredo wacho maber ni jodongo wuogo dhi ondikre oko nikech ma e pesa ma ng'ata ma golo osuru e piny Kenya ka chiwo ne in mondo idag maber. Tigeni nitiere jodongo moko ma bende omako siasa matek masama kama to gikoni mano pesa ruto gino gidwa timo ang'owa gino ok gidwa ni mano gir sirikal to sirikal ok gitimo ang'owa ok giyango. Apani jowa onego ng'e ni kata bedie ni nyalo bedie pogruok mar siasa to siasa en paro. Siasa en paro, to kanitie gima ber ma sirikal mobete kom timo to nyaka itim ang'owa, nyaka iluri kode tir. Nikech ndalo moko nwawacho ka kaka jodongo hinyore ahinya e kor gwenge. Mane wawacho ni sirikal onego gol pesa ni mondo tim ang'owa, mondo miji, mondo jodongo yudie fuong'ruok. Sirikal nogolo pesa. Jatend piny masani William Ruto nochako mede maber moko ni kapok jostich sirikal oyudo sara to pes jodongo ne mikwongo itimo ang'owa golo. Aparo ni josiasa kochakore achaka ward admins te kata ok bed ni gin josiasa lakini gitiyo machiegni gi josiasa, gin monego bed ni giwuotho chiefe duto, assistant chief, jodongo gweng' mondo ging'iye to gikoni e dala ka dala jodongo mage manitie mondo jodongo gi otim nade ondiki. To mana kaka kendo Fredo pimo mar ariyo, ka in ng'ato manosetiyo to ni chamo pension to into gini tim ang'owa ng'adi oko okibibetie. Mar ariyo, gini ok ndik jodongo kende ma hikgi osechopo 70. Gini ndiko nyaka nyithi kiye. Mier ka mier nyaka ng'iyude ot manigi nyithi kiye. Ka in ng'ano marito nyithindogi ma jonyuolgi nosetho, yie iwuogi dhi ka chief mondo dhi otim ang'owa, mondo dhi ondike nyithindogi nikech pesa mibiro ketle wi nyithindogi biro konyi maberie nikech rito kiye bende ok tim ang'owa ok yot. Ibiro yude pesa moro ma dwe ka dwe biro konyi rito nyithindogi, miyogi e ngima maber, ngima mane jonyuolgi kanonyuologi ne dwa ni gibedgo. Wuogi dhi tim ang'owa indike. Jogo modak gi ng'ol bende sirikal wacho ni nitiere kit ng'ol moko mamiyo ng'ato ok nyal timo gimoro amora. Obed kijana, obed jaduong', obed rawera, in bende ka in gi ng'ata ainano, yie idhi mondo dhi tim ang'owa ndike nikech pesa ma sirikal golo ni, sirikal ong'eyo ni ngima tek to nitiere jogo mok nyal. Emomiyo pesa ni igole, ng'ato nyalo bet kamoro to koni to kore 2,000 to ditim ang'owa. Nikech en samoro kobet piny kuma ibarege to 2,000 no mana mochako ga chaka. Koro nyapenyo to sirikal golo pesa matin ni nang'o. Gimok ging'eyo ni ng'ama ni e kor gweng' ng'ama ni dala.
siling 2,000 ni dwe ka dwe. En pesa manyalo konye kabisa nikech moko kuom gi nitie yedhe mag muonyo. To samoro pesa mar dhi nyiewo yadhni ema onge. Moko kuom gi marito nyithi kiege. Samoro kata pesa mang ni nyiewo ne godo nyathini law onge. Samoro pesa mang ni rundugo onge. Sama sirikal ogolo pesa ni konyi malich mokalo. Jogo manigi jogo modak gi ng'ol mok nyal kabisa. Makata tuang'o wuoche, makata timo gik minyalo tim gi lwedo gi nyal. Gin bende ngimani tek nikech irito ng'ato mok nyal. Sama sirikal ogolo pesani nitiere kamoro modhi dinoni. So kik ibeda beda ni in nikech kori wacho ni samoro yor siasa. Ineno ni mano pesa mowuok e sirikal mok yango. Koro in gi ng'ato ka ihinyori gik moko di to kidwa dhi ndikori nikech iwacho ne sirikal ni okatimo ng'o yango. Samoro bende ineno ni to koro 2,200 en ang'o madhi konyo ngimane. Giparie apani kata thuru ne nitie Give Direct. Wan ne wantie. To king'iyo Give Direct kano chako tineno kit lokruok ma pesa matindo tindo mane Give Direct nokele gweng. Emomiyo mar sirikal ni bende wandikra andika nikech sami ndikorieno mokele momi tiyude fuong'ruok moko. To mogik VOJ jodong gweng, assistant chief to gi sub county commissioners to kata gi county commissioners. Kane gini ochakore pes jodongo ni ndalo moko kane pod atiyo Standard ne wandiko sigana moro mane dhano nodhi oyawo account mana kaka Fred ne wacho no gi kipande mag jogo manosenindo manoternegi kokoro duoki emane gidhi giyawo good accounts ma pesa no chame lo jodongo pesa turi. Wach malita ahinya. To gitime kamano to bende nitiere moko ma bende nondiko nyithindgi kaka jodongo. Moko bende nodhi ondiko wedegi, moko bende ondiko jodongo moko to koro kamikete ni beneficiary account mindike namba miore pesa. To gidhi gitimo ang'owa gindiko nembni gi. Koro pesa ni biro jaduong' koni anondi kato pesa sirikal okayudi to king'iyo records mag sirikal to ni pesa no orne. Pesa ni jodong gweng, assistant chiefs to gi chief emane timo ang'owa emane kawo. Emomiyo gin bende nyaka gibedie jomobidhore. Nikech ka gibedo jomobidhore to pesa ni biro to biro tiyo tich ma sirikal dwa ni pesa ni oti. Ok bibedie kamoro ni koro ni pesa orumo nikech sirikal ondik ji mang'eny ma sirikal ok nyal timo ang'owa ok nyal oro pesa ni e sa. Emomiyo wan gi kwayo makende. Ni kata bede ni wach ni dwa ndik ji 500,000 e period manyo yawne. Jodong gweng'wa okungo wuoga gi list nikech mano gweng'i ing'eyo jogo. Ing'e jogo ma higi osechopo 70. Ing'e jogo mandak gi nyithi kiye. Ing'e mier ma nitie jok modak gi ng'ol ma ok nyal timo gimoro amora. Yie ikonyie jogo mondo ndikore. To ma bende puonj VOJ. Nya winjo mbaka moro nitiere jodongo moko mane ndalo mane pod gi tich. To ne gidagi ti. Koro ne giduoko higa gi piny. Koro gibende gidhi ndikore tiwacho ni an nonyuola higa maka. To nikech kipande ni loko miduoko hiki piny nikech gimoro achiel kata mar ariyo mane idwa timo ndalono. Koro yudo ka pesa ni bai to into okinyal to hiki bende oseromo 70 gi wiye. To nikech kipande ni duoko ching kata gi higni 5 tido ka koro pesa ni bai. En ok en gima ber ni koro sani ijaduong' hiki dhi mang'eny to okinyal yudo kony nikech karafu mane timo ndalo ka. Odo doko hiki chien. Nikech ng'eny jomoko ojanja kokora mang'eny go. Ni podi ni wadoki chien. Samoro moko notimo kigin moko bende awinjo ni sikunde mane timo neji. Ni kaka ni podi tin hiki pogora kama podo kiyudi kipande. Koro yudo ka kumikawe kipande hiki duoko kata piny gi higni 6. Koro sani iseromo higni 70 na gidire to nikech kipande ni ondiko ni hiki pod 65.
Koro weyi oko to kata in ng'ama kwa neni to akoni jaduong' ni to de gini otimo ang'owa gini de ber kode. Erokamano. Victor, kimia dakika chiela kama jei teneno aparo ni nyaka bende wasiem ruodhi jolopgi to gi jodong gweng' nikech en tema wang' teko makalo kudho ka ng'ato weyo chiliel mong'e gweng' ni chiwuod ng'ane to en chiliel kendo thagore tido ka ng'ato dhi ndiko miyo man gi jaode ma jaode pod ngima. Aparo ni ng'at ma dhi ndiko gima kamae kana en miyo ma pod ngima taparo ni olemo mondo jaode otho mondo embe ochali e chiliel kech ochalo ng'ama wacho ni to chiliete gi winjo maber manade ambe Nyasaye kiloka achiel to gimikwae piny ka ema Nyasaye miyi. To kuom jok matamore registration nekech weche mag siasa kaka jeyo osekele anadwa wache ni kineno ka duond bura mineno ni eman kaluono konyi intie gimomiyi ka dwe orumo ati iwewe ma sirikal ni obeda nekech kineno ni ka ok idhi register mondo ikaw pesa ni to dhi inyo Ruto intie kaka Ruto dhi yudo lit moro to kare iwewe mondo jok moneno ka pesa no nyalo konyogi to dhi okaw. Erokamano. Nitiere ng'ato iluongo ni Ken Jacobengo Ward Seme Kowe. Ong'isa kanyo ni chenro mar ndiko jodongo kawuono timore Kombewa CDF Grounds kendo mjumbe makono Mheshimiwa Dr. James Nyekal biro chuo kome chenro makamano. Unyalo paro ndalo mag sirikal mar Mwai Kibaki emane paro makamano obire kane time on pilot basis ka James Nyekal nen PS kinde no. Yes. Koro jodongo mekwa wakwayo ni wuoguru oko timoro bende timore Kaluoka. Nyasaye ogwedhe gi nyathi makamoro nitie gi songa kata ng'ol moro. Koro ibukre pande okidwa ndike mondo yud konyruok moro amora mikelo kod migepe mag sirikal kod mago mok mag piny owacho. Wakwayo gi muolo gi ng'wono gi horuok duto ni jowa waguru oporo jodongo gweng', jolup ruodhi gi ruodhi, joma ji luwo e gwenge mopogore opogore, jotend kanise, jodolo, ma en mbaka manyako yal kata wach manyako yal en thuolo duto te mabende oyudo mondo jowa ondikre karombgi ne yudo ber ma sirikal nego. Mama Helida Aoko Omolo kane nyakach ni ywak ni gini biro to pasore lweti dhi mondo ndikri waburo ng'isi ni biro time karang'o kata kamano go mbaka gi mine weteu kata de weteni gibiro fuari kamonego bene time. Nyikwayo duto te wakwayo ni konye uru de gi kwerewa mondo gindikre. Maendi en pesa ni ma sirikal dwa joligo e midhiero ma kamoro nene ngimani mapile ka pile. To bende wawache ni jogo ma bende samoro pod konyo joma jodongo. Kapo ni ondikore ma gini ochako biro to kik ing'ukne. Ni koro jaduong' nigo tinde en payroll sirikal. En koro wawe lwet sirikal. Uyu mani miecha kaka ni miyo konyo med pod timo kamano. Nikech ni timo nikech chuny maber ma Nyasaye nomi gi neno mani neno godo ni jodongo ng'eyogi nyaka dhi mbele gi ngima maber. Med timo ne kikori ng'ade oko ni sirikal otimo ng'o okaw ting'o kete payroll. Erokamano. Nyakore mwa juang' mano ne en mana nyoyo mane wan senda kapok wachako chunyi wacho kinyi makawuono. Jei Bonyo nomulo wach moro kama ngima. Odiochieng' manyoro ne okawo thuolo mar pidho yien kaka ranyisi makende mar dhialo higni 20 mag nyakalondo mar RAMOGI FM. Kane ochako ne ochiwo rapar makende kaka nyakalondo ni oseguro mise motegno mar konyo ngima oganda jokanyanam e kidienje mopogore opogore. Obed chenro mar weche manyien mabende miyo japiny thuolo mar winjo weche e wang' sa, weche magero oganda mag dongruok mar oganda kanyakla kod weche mag mor mar jiwo talanta kaka ne otemo teno kod ngolo mag Musa Juma. Nyakore mga juang' higni 20 en wuoth ma osebedo marabora mokalo. Kaka nase wacho motelo, erokamano ni in misebedo kikawo thuolo mari mar chiko iti kiwinjo nyakalondo ni pile ka pile. Tarik 18 mano higa mar 2022 aparo nyaka 21 kanyo nonyuolo nyathi miluongo ni RAMOGI TV makoro mi thuolo mar neno gik matimore kendo gik moko duto misebedo kiwinja gikone koro ido thuolo mar neno. Ma en okang' mok wanyal kawo mayot ahinya ka ok wagoni erokamano kaka jawinjo kendo janeno mar RAMOGI TV gi RAMOGI Radio. Erokamano Jehova Nyasaye mosekwang' kodwa kuom hignigo duto te. Kaka nase wacho motelo, wasingonu mathoth. Fred, RAMOGI FM kar chuny jaluo. Nyakalondo mokwongo manendo e yor FM ang'en ne wan gi mamoko Kisumu kacha miluongo ni KBC Kisumu sirikal to mane koro ne lendo seche 24 juma ka juma ne oganda luo.
Victor, achak kawacho ni en puoch gi pak ne Ramogi FM kuma adhialo igni 20. Igni 20 kena igni matin. Nikech nyathi manonyuola ma jaigni 20 sani en ng'ama ng'ongo ma ok en ng'ama tin kendo. Koro king'iyo okang' ma Ramogi FM osegoyo en okang' mararia. Kendo bende adwaro riwra gi Senior J ka chiwo puoch gi pak ne jolendo manochako Ramogi FM, jolendo mantiere sani, jolendo machalo kaka Agao Papa mano mosenindo. Ne Ramogi TV Ramogi FM okelo gimiluongo ni revolution e weche mag fuambo. Nikech koro Ramogi Radio okelo kata Ramogi FM okelo weche mag nyakalondo machiegni gi jopiny. Nikech aparo kinde mane pod wan e radio achiel mar KBC nineno ka ne biro gimoro 1 hour saa achiel kata dakika 30 maseche moko king'iyo kinde machon nochakore gimoro saa achiel kanyo ochako duogo ndalo moko bochakore saa 2 nyaka saa 3 tido ka thuolo no tin midwariwie gik moko te to ido ka Ramogi FM no biro mokelo thuolo malach mangolo angola kende kamineno jeiketeno nochaka chaka gi ngolo mopoto to ngolo mana mayie muol ma king'iyo kaka kanye ma aparo no miyo jongolo mathoth bende makaluo ong'eyore kendo giwuok oko jongolo machalo dola kabare gini aparo mana sama ne kabare ogole sela wacha gini kanye mo oeri sela to kanyo bende kata mana thumo wangala bende ohangala ochako yude revolution mare ka onyi Papa J gini bire Tony Nyadundo gini gi jothumbe mamoko nyaka Musa Juma kaka Senior J osewache kiweyo okang' mar thum tibiro okang' mar weche manyien nikech ing'eyo ni dag nyakalondo en kar weche manyien to wan kaka jofuambo nitiere gimani puonjowa e sikul miwacho ni mit mar wach manyien en chiegni mare gi jopiny. Koro miyo nyakalondo mar Ramogi nokelo ne ji wach ni e dhok ma ji winjo to kendo kele nyaka gwenge ma ji ae. Makoro ka nche ne nitiere wabedo gi thuolo malach masa moro program gi biro nyaka live achiel kachiel koa e gwenge kuonde ma ji ae to kendo en thuolo malach ma ok ni enena gima ilawo gi ng'wech mondo mi oring kanyo. Mar ariyo ibiro yudo kata mar adek weche mag accountability nyaka ne jotendwa kata mana kaka itayo institutions mantiere kaluo ibiro yudo kokalo kuom chenro mathoth machalo kaka Ramogi Baraza chenro machalo kaka Ohigla masani koro gik nyako higla manyien to king'iyo chenro gi te ido ka Ramogi Baraza kae bende kaminyalo gwelie jopiny gi jotendgi manyalo biro kendo ido ka oketgi e tago maliet to be gi tago mokwe mido ka koro jogi lerie gik matimore e piny ma japiny winjo mok inyal wuondie jopiny koro kumo kang' machielo ido ka weche mag accountability mag jotelo no biro ongala mamalo ma pod ok notimore main revolution manye obiro kae kichaki biro weche mag information sani do ka jopiny nigi information jopiny nigi ng'eyo malach moloyo kaka ne ntie kora paro ni en okang' makore lach ma samoro ok dirie badi kama mi mak ma badi romie okang' ma Ramogi FM osegoyo nikech adier okelo revolution malach ma ok nyal compare gi kaka gik moko ne ntiere to kata king'iyo mana weche mag entertainment ma koro ng'ato samoro nyiedho dhere gokinyi kata otwengo kama ntiere to enena ngolo mochama chama odiochieng enena ngolo ma koro kasuku gine jo kela en wach maber maparo ni kantiere gima ne Nyasaye okonyowa godo kuom decades kata igni 20 mokalo mamich manyicha ne obironwa aparo ni en mich mar Ramogi nikech obiro nyaka weche mag puonjo jopiny weche mag pur gin weche mathoth aparo ni chenro mantiere Ramogi FM te gin chenro ma osekonyo jopiny to bende tudruok mar jopiny kachiel jopiny giwegi to bende jopiny bende nyaka gi jotendgi en okang' mar arie ma nyakalondo mar Ramogi FM ogoyo kendo en poch gi pak malach. Erokamano Senior J Bonyo Weche ng'eni ne monego benwa penjo kawuono nego wach mar Ramogi onego waloke ni makoro wapenjo ni to higni 20 gi ang'o ma usepuonjoru kaka nyakalondo tapani
Fred chal no lunge. But gima daher medo VOJ en ni Ramogi FM osebedo it kendo wang' jaluo. Kamora mora ma jaluo nitiere. Gisebedo ka giyudo ng'eyo mathoth e gigo matimore ok mana alwora margi to e piny ngima. Nikech anyalo paro kane Ramogi FM ochakore higa mar 2003 ne nitie chenro mang'eny mane go wi Uganda mane yudo ka weche mag saga kata cooperatives mane ng'eny ne onge kaluo ohigla manyien ne temo sendo jowa mondo ne kaka de giriure king'iyo weche mag ohala jowa ing'e ni ng'eny ne nokoero ohala ahinya ohanda sewekaragi ni yudo ka joli bambe mang'eny ne timo gigi to nikech Ramogi nobiro to pimo ne ji kako ohala itimo kuonde moko jowa mang'eny nodonjo ohala magi ng'eyo kendo kaka itimo ohala nikech puonj mane giyudo Ramogi. King'iyo weche mag thieth aparo ni biro mar Ramogi FM nokonyo oganda wa mondo ging'eye ber mar timo gik moko moriere nikech nyalo paro ni ndalo moko ni wacho no oganda ma jaluoni ema weche mag ukimi no hinya to nikech puonj Ramogi no kelo to miyo dhano nafas mar wacho pachgi miyo dhano nafas mar ng'eyo gik matimore kuonde moko. An gi geno ni namba matinde waneno nodok pinyni luwore gi puonj gi jolony mane Ramogi FM kelo to puonjo ji nikech ni ka gini in godo to ne gimuony yath onegi chiem maber nwaneno kama gitimore. Jowa malupe nam mosiko ni mako gi jo Uganda to samoro chwe malal mapok winj wachgi kani Ramogi FM obiro tilando magi kaka weche manyien to samoro bendi kelie jotelo mondo duok penjo nomiyo kata bed ni meko ni dhi mbele lakini samo mak ji to da jowo ng'eyo ni no mak ji 10 maka gidhi Uganda to gidhi manyo ji 10 ok riti ni ndalo cha ne mudho nitie moko mak ji ten namba kamigo e gweng mano make jogi ni ng'ane no maki sani jowa mag tete to ng'eyo ni no mak ji to kata kiluwo mimanyogi to wang'e maber ni no mak ji 5 idhi many ji 5 mano timang'o mano maki weche makiluwo maricho maenam Ramogi FM osebedo ka kwero omeyo kit lupo mawanene nam osegoya tua masani ji ng'eny ji kata bed ni pod nitiere ji mathinda 1 2 3 moko mapod tiyo gi kiluwa maricho ng'eny gi oseng'eyo ber tiyo gi kiluwa makare kendo lupo mare namadhi chenro mari wacha bendo se konyo kabisa ahinya e weche mag public transport jomatatu mating'o ji ndalo moko ne gina nyiseche kigena mamatatu donje to fundue to kata ka kilosi onge tanyalo paro samoro kani winje to ng'ato koni aidho mtoka makama wawuok bondo wadhi Kisumo to mtoka opong' makaka jiwe onge to nikech mtoka bende winjo Ramogi FM kowachi tineno ka koro jo conductor to gi driver duoko wigi piny samoro riembe ng'we iri titi to ng'ato oro mna message to koni ane matatu makama wadhi kama to speed ma mtoka ne ringe ok ber to kowache yamo tineno ka dereba timang'o duoko piny so Ramogi FM osebedo ni en gino ma jaluo moramora ochalo nyathi ot e od jaluo maka ji ochiwo gokinyi to Ramogi ne miyawo kang' ji dhi nindo to higla manyien emitimo emiwinjo so nitiere dongruok mang'eny gi puonj mang'eny to gi mor mang'eny ma jowa oseyudo kulore gi Ramogi FM moko bende nitie mang'eny bro wacho ni gin to pok gineno berne to mana kaka dhano bende iwacho ni gik moko duto te ok dimori nitie jogo ma bende nigi lit mukalo ka nitie gik ma giwacho ni Ramogi FM ne osetimo negi nikech samoro nitiere wach mane giwinjo manochuo chunygi mane giwacho ni anto koro tisoko wanga ka koro ang'e ni ng'ato oramoro nitie Ramogi FM kanyo olendo ga godhiambo ang'e ni kendo koro owinja tang' no siemo wanga iluongo ni Tiacha wuon nyota
wuon nyota wuon Zahara oluongore ga ni ngwema to ngwema moluongore ga godo cha nya neno ka joka osebago koro akiano bro loko nyinge chenro mar Oguyo ber malich mana kaka chenro moko mag Ramogi FM nikech en owacho adiera kaka en kendo ibro yudo ka seche moko owacho gino makata in ja winjo ka gino donjo ni malitni to mane berne nikech omi ibet kamoro tigo atwa tiko na adiera gima no wacha to timang'owa nigi nengo so radio wani mar Ramogi FM ni an daher kwayo gandawa ni wamed winje erokamano to kwa winja ni komorowa twaling godo ni to kwa yudo weche manyien maber twaling godo wamede lando injili mare erokamano programs ni kanyo mang'eny kochakore wuok tich nyaka ngeso VOJ igeni an ng'ato no penja ni to kimos na padri maru no tapenje ni padri mane to kona ni mami owaga ng'wono gokinyi takona en padri adiera takona ni akona ni jakagan akona ni nikech chiemb chuny michiwo koro musaparga chielo kinyi nyaka parga riyo gwedho dhano mang'eny an gi jodolo mang'eny makwaya ni mondo kiyie timigi nafas nikech ging'eyo ber mar chenro ainano kwaduogo Jumapil nyajimo kochako gokinyi roho donjone ming'eni ang'iega samoro penj laktar tawinje wang'o nyango to kaduoga winje sande takoni ma akiani ana roho aina mane manyaji mung'erwako maka en Jumapil tena na roho putu to koduoge wang'o nyango ka to kendo mitie mokal to kichaki yude penj laktar ka bende kore ene daktari moingo dakteche te so misi ni bende jok ma waketo matiye Ramogi FM gini jogo mong'eyo oganda wa mong'e gima oganda dwaro makikete no rwako wuochene to en mna kanyo otimo mna tijno nikech ong'e ni koka moro oganda koka puonjo oganda to bet na kanyo bro bedo kayem so en puoch gi pak VOJ kabisa ma ande bed ni an guweso to party miluongo wani okodo bed party e juma achiel kende ando bedo party nyaka Disemba nikech luonga ni wachiemo to walala theo mna juma ni kende lakini kaber to gini di keto nwa nyaka mwaka ujao erokamano ingene dwe mar 9 chako rumo gi mbamba September October November December koro obro sembo wasemba nyaka dwe mar 12 kaka isire je bojo kwano kala kamano ne jowinjo mekwate e dwe mar 9 ne waiko no nyasi mopogore wanaber Kisumu tarik 16 tarik 30 wanaber kod nyasi mar alam magalamore dala mar Mabei bang'e wanabedo Sori Karungu nyasi bende maromo gi jopiny mar puonjruok korgi Siaka Baba bende wanakelnu nyasi mar puonjruok weche mag pith gi pur ka wago mbaka ni to gin kuonde mage mugombo ni wajiw kaka jowinjo mag Ramogi Radio kalore koda chike mokedi kod Communications Authority of Kenya gimiluongo ni broadcasting codes achiel kuom gik ma bende ute mag fwambo nyaka bergo en yor tudruok ma japiny ka nigi wach ne moro nyalo konwa wach nyakorongo jwang' isebedo kinjo lendo makamano e Ramogi Radio ti kod thuolo makamano mondo iwach godo kama idwa ni wajiw kama wakiere bende ng'iso ni kato kiere nikech wan dhano kamoro ne wakadho ni watimo mos makende na kwayo gi muolo gi ng'wono ma Nyasaye wachakuru sula manyien ka wadhi nyime mar kelo konyruok gi dongruok ne Uganda luo ne jolendo wetewa mane ochako Ramogi FM ma osenindo Nyasaye omed keto chunygi kama okwe kendo med rito familia margi ma osewewa kendo tiyo e migepe mopogore mar rito jopiny nikech waduto wan e Kenya ka Nyasaye omed gwedho un bende kude ma untiere kaachiel kod jowetewa ma bende koro wan go e bola ka wathedho weche mopogore kaachiel kod tim mangima mar Cameron Media Services nikech wan mana bath kata fuoni achiel kende wan gi technical wan tiga account sales kod mamoko okanya kwano ute ung'eny ndi e yor wholesale kaka jaka modo jawacho ng'wono ma Nyasaye obed kodwa geno mokalo erokamano kaachiel kod jowinjo ma bende osenindo mano chako go simu jongolo ji mopogore wageno mokalo wana wuoth kod achiel kachiel mar chopo geno mar oganda jokanyanam ma en dongruok kendo weyo piny mopogore kaka ne yude ini wuon President machon mar Afrika ma milambo nowacho ni kidwa donje chuny ng'ato tigi dhok mar mama ma en dholuo
Andoluni machamo Nairobi kanya kwa mgajwana. Tinyalo paro ni kane ni primary to no kasi gimoro ni take a disc. Take a disc. Nikiwacho dholuo matin ten lweny. Ten lweny. Weche gimiwacho no ber ni jopiny kani gi wach mora mora. Nikech mana dakika mwalose ni. Ng'ato oseoro na kae ni wawachie ni weche magarita kwe gi kongo mar peleleli. Dhi marach uyoma masala. Moko na nyaka ni yande nyocho neg miyo moro majahigni 80. Gi vijana momadho kongo. Koro kona na kwae nikech mae tich mwatiyo mar neno ni wapuonjo ganda. Na kwae vijana mani uyoma masala. North Uyoma Ward. Nigi were gi weche kongo to police makanyo bendo kona na wachi na gie. Nigi ng'eyo miyo mauso changa. To gichiemo godo. Nwa kwer police ni wang'eyo ni ging'eyo. Erukamano. Gini biro kendo chiegni chopo kodi machiegni obila masala Rarieda. Rarieda sub county. Nyakoro mga jongo pogore kod mano kawuono piny Kenya bedo wuon welo kendo welo mathoth nosechako mondo odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ogo mbaka gi jowa matindo kane otemo poro kodgi wach ni to gin migepe kata en migawo mane ma joma tindo nigo e weche mag konyo rito weche mag alwora marwa. Ma bura mabende gene pinje mag Afrika kanyakla kod jombetre gi wajumbe mabende biro yuoro biro kete kokgi e ogirimiti moro mar singruok mar keto mainogi e weche mag alwora marwa. Jaibonyo osemana chakore. Ma en jogi misebedo kiro kendo ber na matek. Gikone koro chopo pinje mag Afrika. Kaka dwarore nikech VOJ ng'eni romo makauchakore kawuono ni gimomiyo romo ni ber en gik mokadek. Mokwongo ng'enyne weche mag alwora gi rito lwasi igoga mbeknigi e pinje wagunda. Pok wabedo ga gi nafas kaka jo Afrika mondo walosie romo moro. Mwadwa goye mbaka gi. To ng'enyne waoro jo wakucha to kagidhi to gigo mbaka to gimora mora mowach kuro. Dong kuro okwanega tim e pinje mag Afrika ka. Emomiyo ma e ber matek mokalo nikech korikoni obire dhodwa. Mondo japiny ma Kenya gi Afrika bendo ng'eye ni rito alwora mari en gino maber. To kokirite gigo maricho mabro timore okena ena ni bro wacho ni koth tinde onge. Chiemo bro bedo maonge. Ibro yudo ka yore mag yuto dok piny. Ibro yudo ka koro kata muya miyweyo ne bende koro en muya marachie mokalo to mano bro ketho ngimani. Emomiyo an weche mag climate change gi awacho gani en weche mag ngima. Okwa pidha yien nikech ni koro ni wan kwaneno bur twachwa yien. Wapidho yien nikech wang'eyo ni sami pidho yien no talwora mari rito to muya ma ji bro ywe e alwora no en muya maber. Nikech VOJ tuoche mang'eny sani jiwega mnaniyo ni yudo tuo ni gik michamo a majority of tuoche mahinyo ji mang'eny sani en nikech mar muya marach ma wayweyo. Nikech samoger kembe mang'eny to iro magigolo no iro no timo chemicals mang'eny to ka iro no onge yien mabro guywae to weka muya dong maler mwayweyo godo maber to iro marach ne mwabro timo ang'o e mwayweyo. Koro ibro yudo ka ng'ato tuo magalagala tichaki wacho ni ma e tuo mapok nwinjo kata nyinge. Ma e tuo mapok kia kata kore. Tido ka dekteche mathujua ka bende thagora ahinya giyudo ni ten tuo mane. To kidwogi ng'iyo maber tok ni ng'ani nodhi otimo gimoro nikech samoro bende kori tuo manyuola koni tomato chalo mna lwet dhano. Ok en lwet dhano. En muya marach. Majiti mang'o maji yweyo. Mar ariyo nyi neno ka koro weche mag chiemo. Yes. Higa mokalo Afrika ka ahinya to Kenya, Somali, Ethiopia gi Eritrea kod Djibouti no bedie gi oro marach nikech ni wacho ni koth manosechwe kuom higni 4 ne tinie mokalo mok nyati mang'o ok nyal nyayo chiemo. Ang'o miyo mane timore nikech lwasi marach.
timbewa mokelo kethruok gi emomiyo iyudo ka koro bech chiemo nyodhi e malo mopok nodwaro yudi e piny Kenya ka emomiyo iyudo ka nyaka sani bech chiemo moko pok ogore piny nikech matin ma ji gologi joma dwaro gi ng'eny koro joma uso gi keto ang'owa bei mamalo nikech en gimoro miluongo ni supply and demand koro ka supply tin to demand ni malo bei nyaka tim ang'owa bei nyaka dhi malo gimomiyo romo ni ber mar adek VOJ en ni nikech pinje mag wagundagi emiwacho ni kethe lwasi moloyo to impact mar lwasi magikethone Afrika kae wane mwahinyore moloyo emomiyo jotend pinje Afrika kobetie kom mar Afrika Union nokoni oyo wang'ni nitiere pesni mang'eny muse wacho ni ubro chulo pinje mag Afrika gi pinje ma pod dongore nikech une mukethe lwasi gi moloyo to pesni gi pod ok waneno koro sani pinje mag Afrika wuok oko magikoni wang'ni wadwa wachonu kaka wan wadwa ni pesa no uti to gi kako gole emomiyo romo ni bro do ka jotend pinje mang'eny mag Afrika bire to gibiro nikech gidwa timo gimiluongo ni Nairobi Declaration Nairobi Declaration ni ka koro gibro dhi romo moro ma kendo bro bedie United Arab Emirates ka gi higa dhi rumo gidhi wacho ni wan kaka jo Afrika mae duondwa to mae dwachwa nikech gisebedo ka gidhi kucho jogo mosedhi e buche go wacho ga ni ka jo Afrika osegatemo ni gidwa dhi gidwala achiel tibro yudo ka president ma Uganda no luongi okete room moro president ma Kenya okete room moro Mangol okete room moro to kuonde ma gidhi gibetiege giwuok kanyo ka koro duondgi onge to gimomiyo duondgi onge bendo kwadwa timo ang'o okwadwa speculate tiyudo ka gigo mane ji owinjore ni koro mae kaka wadhi keto ni mae dwachwa yudo ka koro samonego somo dwach Afrika to jogi onge to koro ng'ata achiel kende modhi tipenje ni to en duond Afrika to in kendi emomiyo ne giwacho ni wachokre uru e dalawa e pinywa ni e Afrika waka mondo wakete kokwa ogiri mitini maka wadhi United Arab Emirates dwe mar 8 dwe mar 12 twadhi kawa wacho ni ma e gima Afrika dwaro ma ng'ata madwa wacho weche mag kor lwasege Afrika ok ni koro ni ni biro Nairobi ka tirado gi jatend piny Kenya tundikoru gimoro itime ne Afrika te maonge piny moro nikech kata ka bed ni Kenya wapidho yiende bilion 15 masani koro wasechako nodwa pidhogi to Tanzania okotime ting'eni lwasika to keni marwa nitiere karwa ka to umgi katena en marwa wate Afrika ka koro kikawa hatua Kenya ka to Uganda kokawa hatua to Ethiopia kokawa hatua to Somalia kokawa hatua poden kayem emomiyo nyakwa wuoth kanyakla mondo wawuogi to wakoni wan kaka jo Afrika ndege mora mobiro pachoka mapiyo nikech ndeke go ketho lwasi kabisa nikech mafuta mandege ringo godo ang'eni dhano kong'eyo to sama ndege ringo malo kucha to nitiere iro mogolo iro no ketho lwasi emomiyo wacho ni kabed ni nitiere pesa mora motiko mora mar ndege ma ng'ato ka ng'ato ng'ado to nitie pesa moro monego tim ang'o obie piny kake gimora ma kembe ma ok gotimo nyaka bedie pesa moro ma gigolo kuomgi to biro to tim ang'o to bero lwasi waka to wan bende kikwa beda ni koro mago timore nwa rito kamora ma intie penjrie ni to lwasi mar dalani chalo nade ipidhe yien ma chalo nade kit cham mage mipidho nikech nitiere nyaka yiende moko ma pod wapidho to yiende gi bende tim ang'owa ok ber lwasi marwa so wang'iye kendo wapenjre ni to gigi ang'o monego watim mondo wabende kamora ma wantie jok malupe nam ilupo lukit lupo mane nikech mano bende nitiere jok maringo gi motobote nam motobot nini oringo gi mo machalo nade jok mariemba apiko nini bende timo na service kose na apiko makimore tiwe mnano mok jiko kanyo nikech samotimo kamano iro modhuolo no iro no timo ang'o iro no ketho alwora so nitiere gik mang'eny ma wan kaka ji giwegi bende nyaka watimie tok romone kata bed no dhi mbele ni jotendwa bro bet piny to kwayo ni wan wadwa notim kama wabende nyaka watimie gimo erokamano waduto wan gi migawo maduong' nyakwar Mogajwang'
ndiko mar chakruok. Nyasaye nomiwa thuolo mar rito mwandu duto mane bwo piny ka ma en owuon nochweyo Nyakwar Mgajwang'. Dhi bedo gima rach ahinya chieng' ono mar bura maduong' kibiro yali ni to nitim ang'o mar konyo ting' mane Nyasaye nomiyi. Kamoro duoko nyalo tame. Okang' mokwongo Nyakwar Mgajwang' en rito alwora marwa. Kata obedo ni jodito biro bedo Nairobi kaendi kod migepe mopogore opogore mar yalo weche mamulo ngimani. Wan bende kata mana e kor gwenge ang'e nitie mang'eny ma wanyalo timo manyalo konyo. Kaka pile Nyakwar Mgajwang' en kinda mar biye emomiyo gibiye nyalo chweyo nyaka liel. Koro kinda makamano ema onego bed ni koro wakawo. Kwa duogo Fred biro ng'isowa kaka en owuon oparo e wero ma kawuono ma jatend piny Kenya William Ruto biro chwoye kom kanyakla kod jombetre jodito mopogore opogore mag pinje maoko wajumbe migepe maok mag piny owacho ma odich gigo kampen mar tipo mar konyo weche mag alwora marwa. Ka kamano kete mana ka en saa 3 mar okinyi ma kawuono. Ma en Ramogi FM kod Ramogi TV chenro mari kaka wanene. Kitumbe mawakelonu otenore ndhadho magi kawakiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakwar Mgajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien yasepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar pok opogore Nyakwar Mgajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Riwri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Chenro ni sironwa kod Equity Afya bade ma Upper Hill. An gi nyinga iluonga ni Frederick Dulo Lumumba. An a nurse by profession atiyo Equity Afya bade mantiere Upper Hill Nairobi. Kawuoyo e wi komo nyuol. Komo nyuol en yorego makonyo oganda yiero namba nyithindo modwaro kendo miyo go okang' e kind nyathi mokwongo gi mar ariyo. Mana e penj laktar saa 12 odhiambo. Kik bai. Koro chakre kawuono ok in meher kaul dilon. Koro in Sirat Kaur. Param nyathina yawane dhoni piyo piyo. Meher, anadwa dhir mama mamer, sani mama mamer. Ram, anano kagima Paramu donji kataka. Kochne chakash piyo. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Nabiro tedo.
Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Get our brand new song Romantic Call as a skiza tune ni rahisi mno. Unabonyeza *860*419#. Kumbuka, skiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Naneno ote ma jokanya na moro ka nitie gima iluongo ni dhok en gima dongo kaloro koda kinde. Omiyo nitie kit dholuo mamoko mane jomoko ne tiyogo mana kata mane tiyogo ndalo machon. James Rabala bro ng'isi, Jay Bonyo gi Fred bende bro ng'isi ni e paw fwambo gi paw tudruok ka dhok en gima dongo kaloro koda kaka weche bende dongo. E kuom ranyisi makende, joma nitiere kod ng'ol mopogore opogore, nitiere kit dholuo moko mane itiyogo kuomgi. To dholuo mamoko go tinde ok ti kodgi nikech kinde oseyombogi. Ne chal ka gima ka itiyo kodgi to ging'iso ni akweda moro ne oganda mane kategori ma kamano. Koro bedo gi ng'eyo bende wacho ni chakruok mar rieko nyakora Mgajwang'. Koro ng'ato ndiko ka ni joma nitiere kod ng'ol mopogore opogore, nitiere dholuo moro manitiyo godo chon to kadwa tiyo kode kod nyithind kie nyondik karom gi rongo korwa ka, kendo en gima ber mokalo maka juma gini onge mibadhi. Jowa nyaka ndikre karombgi. Poj gi pakne Ramogi FM kuom chenro mar Mopuch, poj gi pakne Jay Bonyo gi tima ngima mar Ramogi TV. Tinda ng'eyo ni gweng'wa mar Ochoto dong' cha gimomiyo nochake arito winjo ka mele biro ng'isa go anena ni en dara manochot kaka Oguyo nowacho ndalo moko to dong' koso Ochot nodong' Ochoto dong' kanyo. Mana pani kibarua makoro miyo ma juma manyien nyaka wakel mano nonro no eng'e gwengewa. Erokamano. Tichario sadeko tiene Ramogi. Erokamano. Moro ka bende wacho ni maka juma opak Yesu mosna Fred ka achiel kod Jay Bonya mora ahinya kodgi. Gima duong' ahinya ni ubi machiegni kodwa ka umede nyayo thuolo mar pidho yien e gwenge mekwa. Victor ere pogruok e Ramogi FM gi Ramogi Radio. Kaka Jay Bonyo no penje ti wala penjo no. Nyinge en aska kane Mombasa. Pogruok chalre. Mane duoko. FM tirani en yor keo lendo. Opogore gi shortwave na kadha gi mamoko go. To radio en mana Ramogi podi. FM en thuolo mar keo weche. Rang'iny mar ko weche. Kata lony mar keo weche. Ilongo ni frequency modulation FM. Eno ndiko nani Fred Machoka in bracket. Apani nyako gani mano bende na
branding. Yes. Inyalo luonge ni Ramogi Radio kata Ramogi FM. En mna branding. Mna kaka samoro ipakori nitie samoro ma ka weche odhi ni maber tiluongori ni Jacobo Yasenia. To sama bende weche ok dhi maber tiwacho ni Jakagane. Ena branding to podi donga VOJ. Podi donga VOJ. Ina VOJ achiel. Erokamano. Erokamano. Wuodu Sakwa Bondo mondo ngisa ni mina je bonyo pod gi pak. Yande akalo kanyo ka Elija kanya yido ka yieno chako mitni maber mokalo. Ma ote mar Bob Onyango mano wod Bondo Bungu wacho kamano. To ngise ni dakone ni garungu e studio kanyo mangiso nyadhi kaka jo Bondo. Studio onge bungu. Studio onge bungu. Light ni ka malija heja to ka donjo goto mano mnasela. Erokamano. Victor Amora nyagi wach mar jodongo ma ojiono pod gi pak ne Ramogi TV gi Ramogi Radio. Actually, you people umulo gik ma mulo ngima jopiny ndika gi dhongere. You are really touching things which are dear to the people, especially the Luo nation. Our people must rise beyond politics and take advantage of the second phase of Inua Jamii program. Victor Amora enya kodu ma ilongo ni Joel Nambo wachino kunyo ka en kamilongo ni Australia. Okay. Erokamano enya kuom ote makamano. Maka joma jiura jiwa lendo malong'o ndi usebedo ka utemo kendo mane pod gi pak mone ko beni korwa miu tinende. Ben Olal wacho ni mosna governor kanyakla kod Wuodu Sakwa Bondo penyna giuru ni to chik wacho nang'o ne ng'ama bolo takataka oyaye to dhiro sirikal kaunti ni mondo ywe chiro to makosa ten mare kuom bolo taka e yo moko winjore. Victor wawinji maber nyaka wan KICC ka wase mana moke nyinga en jaduong' Mazingira Green. Okay. Ma en CSO madil gi weche mag alwora marwa. Thumbs up to Ramogi FM, Ramogi TV, especially the initiative ma usebedo kokao kuwuotho kuom skunde mopogore opogore kuom pidho yien. Regards to Charles Odhiambo, regards to Engineer Alex Wasongagor, regards to Bonyo J, Alan Obiero and the team. You people are doing an incredible work. Ching Nyasaye no paru. Erokamano modonga ahinya ka entiere KICC Nairobi ka endi. Erokamano modonga ahinya. Kang'iyo kumachielo ka endi bende ng'ato wacho nang'o ka maka joma chenro mar ndiko jodongo to dhi nyime maber e gweng'wa ka. Amedo mana kwayo josiasa mekwa ni mondo tem jiwo wachni because gin gi following. Nyinga NAC Adhiambo. Ramogi oyawore uru. Wuod Luo Mombasa koyo kende. Ikona kanyo ni winjo Ramogi Radio maber kendo Ramogi TV goto ngiso. Ramogi, did you forget Bungoma County mane okuongo onyiewo one wheelbarrow at the rate of 100k? What about Migori? Kenya for you. Ne wakwero jo Kenya ni ma Kenya kwanza ok dhi loko ne gi gimoro amora ma gitimo sani wajipange 2027. Okay, esio baga e kwano ka mosna je ibonyo gi ogweno ne gi ogara duto tem. Hawe maber ne Ramogi Radio Oyengwe Nyamira County. Oyengwe ni Nyamira koso Mabe County. Bwana ler ma wacho. Oyengwe ni e border. Oh. Koro king'iyo ntiere bathe mantiere Oyengwe ntiere adek. Oyengwe ntiere Mikai. Wan gi Oyengwe Kimori. Kimori kae kama koro kidonje gi yo madonjo Nyamira Junction tidhi matin sikul Nyasore. Manu ntiere Homa Bay County. School Nyasore. School Nyasore. School moro kanyo ndalo Nyasore. Kapodho kidonjo Miruka matin. Okay. Eka wantiere go Oyengwe bende Misambi. Ko jogi gin jo Oyengwe te. Ntiere Oyengwe mantiere Misambi, partly en Nyamira County. But gin jo Luo. Koro king'iyo kaka boundary they alongside kamano kaka kidhi michop nyaka Gamba. Koro giwacho dho Luo but gintiere in Nyamira County administratively gin Nyamira County but kitigi gitimbegi gin joluo. Okay. Yes. Poji pak ne Ramogi Radio kinde ma odhialo higni 20 level ma ukete chenro maru dwaro mana podhi pak Ramogi FM gi puonj gi lendo mopogore opogore omedo mana joma ng'eny geno ngima gi kwe mar chunyo ber kodu maka joma jiwna wach mar registration mag jodongo nyithind kiye kod disabilities. Mano en ratich jopiny ma kik ng'ato owe ma ok ondikore. Ma Mheshimiwa Wuod Chief MP Mandhiwa jiwach makamano to wacho ni pod gi pak bende ne chenro mag kaka wanene kuom twak ma usebedo ka ukelo
mar golo dok e it jopiny. Rosie Odhiambo, erokamano ahinya, pod gi paka kuom jiwo wach mar jodongo ni. Nyoan e gweng' moro to naneno ka jodongo chunygi ok oikore mar rwako chenro ma kamano nikech weche mag siasa mar piny. Wach ma bende apani ne wasewacho nyakwar Mgajwang'. Fred, mago gin kaka jopiny wuoyo. Weche mag alwora jopiny opuoyo kendo wacho ni okang' machielo onego koro tere gwenge. Kik bed ni koro gin weche miyalo Nairobi kato gwenge kocho piny wicho wilgo. Kuom ranyisi Morris Oyamo owacho kamano. Weche igeni kuom ote ma isomogo. Achiel momaka e weche mag alwora en ng'ama owacho ni Mombasa sani koyo nitie. Ing'eni chon Weche kiwinjo ni ng'ato ni Mombasa to wacho no winjo koyo bende wuore awuora. Ni to Mombasa koyo ome ang'o? An Mombasa na winjo ni okrwa kata mana sut. Mombasa ni ne en kama liet to nikech lokruok mar lwasi. Emo mi winjo ka ng'ano koni sani koyo nitie Mombasa. Nikech lwasi osekethore kabisa. Nikech obed ndalo machon an ing'eni Mombasa ni Weche atiye matin. Na atiye kambi moro niluongo ni Kaluwax. Kaluwax ni neni Mombasa ka kane pod arito donje university. To no liet kabisa. No liet alita kabisa ma kata koth bed no chwe sani. To ka koth choka ne to liet. To sani winjo ka koyo nitie. Kiloso gi jowa mang'eny mani Mombasa to gibokoni ni sani bende koth chwe magikia ni koth akanye. Manitie ndalo moko magine gikega ni koth nitie. Tinde koth chwe makata oko ji ok dhi. Ji ok nyal wuotho oko nikech kodhno. Mano ng'isi ni lwasi osekethore kabisa. Emo miyo koth aoyaye chwe. Pur kane ji puro dala. Ji nong'eyo kaka ji puro. To sani Obago ji. Nikech waseketho lwasi marwa. Koro nyaka warite. Emo miyo kata bede mana nigo mbaka Nairobi ka to dala ni kanyo. E dhodi kanyo penjerie. Ng'amo penjo ni taka. Ni ng'ato buko taka to dwa ni county olosene. Counties nigi responsibilities mag loso chike. Mag tayo kaka taka onego bedni timang'owa ikeyo. Maka county ni onge godo to penje MCA mari. Nikech county onego bedni nigi designated places. Kumo yiedhi ni wacho ni ka emichoke taka makamoro kaka Bondo Town. Ng'ata manie Bondo Town nitie kumo onego bedni nochoke takane to jo county biro kawo to timang'owa to tero kuro. Kik wit taka waye. Nikech mano iketho alwora mari, mano okirito ler. Makaber timaki titeri ang'owa e doho. Erokamano Fred. Ang'eni ne pok itumo wach mar bura magalamoro mar lokruok mar futo marieme kod lwasi. Bura makende machakore kuom thuolo mokwongo moluong kod Africa Union. Itime Kenya ka. Ang'eni Ibonyo bende ne temo ng'e wang' ohala moro. Gimone ni conference tourism koso man. Yes, conference tourism. Erokamano. Yes, meetings and conferences. Victor, adwa ng'iyo gini kaka jal ma osebedo e civil society. Katodoko ni asebedo bende paw fwambo. But adwa ng'iye gi wang' mar civil society. Kang'iye gi wang' mar civil society to okapar ni nitiere gimoro manyien madhi wuokie gini. Kendo conference madhi mbele ni anyalo mana pimo gi devolution conference manyocha wan godo kae. Nitiere weche ariyo maduong' maparo ni nyalo wuokie en ango ma senior jay ng'iye godo mar ohala. Gima duong' madhi timore ka en ni welo biro pacho ka malach, otende man pacho ka dipong, magawa ma pacho ka pesa donjo pacho ka mano madonjo e boma ma Nairobi. Nikech ing'eyo ni kama jotend pinje maromo chiegni 23 obetie en kama lich nikech security kende gibiro gi welo mopogore nyaka UN Secretary General Antonio Guterres bende biro pacho ka kora paro ni gima duong' ma Kenya nyalo yudie gini ma kiweyo pinje mamoko mag Afrika maneno gian
en mana wach mar jolimbe mabiro pacho ka mabiro ka to bende gibiro mana gone dendgi mos mana kaka iwinjo a compare gini gi weche mag devolution conference ma ibiro somie speeches mang'eny kose som speeches mang'eny. Victor ase attend rombe machalo gi mae na kinde moro na attend Pan African Youth Conference. Wang'eyo kaka structures mag gigi timore. To king'iyo bende kamate mowacho ni welo ema biro winjo maber to welo mabiro nyaka gi maka nikech ing'iyo ni nitiere weche mamoko mabende ne wagoyo nitiere kata mana mwandu moko mathoth mancha jopiny penjo ni to bende jo sirikal biro temo mondo mi okuo mondo jopiny gi welo mabiro gi otemne kaka konyore nikech Victor ing'iyo ni kama oche birie ntiere welo makonyo gi budho mano en kit piny mano biro chon koro mae mobiro ng'en to kaka welo madhi konyo oche budho gi oriti gin gik matimore to kawuokie mano Victor kakora birie chuny wach aparo ni ber mondo mi waler ne japiny ni to wach mar climate change ni to en ang'o nikech en samoro gima osebet mana ka wachore e ute mag fwambo gi isoma weche mag climate change weche mag global warming ang'o matimore e gini gima duong' matimore ka momiyo wacho ni onge gima liche madhi wuokie romoni Victor en ma kaka weche mag climate change gitimore ni nitiere weche mag modhi ma waluongo ni oil wan gi weche mag coal kata maka ma iwang'o e thuolo malach kata okenge mamalo kaeto gi gas ma bedo produced mokwongo en coal to king'iyo pinje ma produce coal gi mang'eny ahinya gin pinje ma owacho ni industrialized gin pinje mosego okang' e weche mag industrialization kaeto gin bende gin pinje machiwo mawang'o weche mag mafuta gi malach koro mafuta ni gi coal ni kasa ma mafuta ni no kata mana geche kata mana kaka eje wache kasa ma geche tiyo gi moni to ineno iro mawuok cha iro ni kowuok sama weche mag coal gi bende owang' to iro ni e kor lwasi ka oloso gimoro machalo onget moro koro onged ni chalo kama kasa ni king'iyo kiwuok kata mana gi jogorot kata mana iwuok Westlands kuom ranyisi ting'iyo boma ma Nairobi tibiro neno ka ok inyal neno ute maboyo gi makinde machon ni neno ga kia mabor pinje machalo kaka pinje mag India kata pinje machalo kaka US bende yudo ka kor lwasi gi olil tiende ni iro moro dhi obet malo ka koro iro mabet malo ni ywayo liet mar chieng' koro ko ywayo liet mar chieng' kit iro no ywayo liet mar chieng' mapiyo koro liet mar chieng' ni samo ywaye to koro keto piny mangima bedo maliet bedo mar piny mangima bedo maliet ni ema koro loko kor lwasi koro wang'iyo ni to pinje ma wang'o coal gi mang'eny kata machiwo gas gi mang'eny ma gi weche mag science giluongo ni CO2 kata gi dhok machielo greenhouse emitters gi gin pinje mage pinje madongo machiwo gigi otelnegi king'iyo research machiegni wacho piny mar China telonegi iluwe gi piny mar Amerika pinje mag Germany nika pinje mag Japan nika pinje mag Japan ni kanyo gi pinje madongo dongo gite pinje matek gite gine pinje machiwo magolo greenhouse gas ni mathoth moloyo mak mana ni kama gigole greenhouse gas mathoth ni effect mag gigi kata hinyruok mag gigi inyo pinje modhier moloyo gi mathoth gi ntiere piny Afrika to penjruok momine na nyisi ni gini ene na mbaka mabiro chalo gi mbekni mamoko mosego king'iyo pinje madongo gi onge jatendgi kata chiel mabiro Nairobi ka gin gi chiwo omenda mondo mi jotend pinje Afrika ema biro Nairobi biro go mbaka jiga mokalo ne wan gi COP27 mabende ne walosie ka ahinya achiel kuom resolutions manowuokie e COP27 ne en weche mag loss and damage fund agulu mane ichiwo mane giwinjore ni koro idhi chiwie malach weche mag loss and damage gi biro kama ne pinje ma responsible e chiwo gas mar greenhouse cha yamo muya marach cha pinje go koro olosa agulu moro ma gidhi konyo godo pinje modhier kaka piny Kenya kaka pinje mayudore e Afrika ka
Matieni gi ni gas ka to gichiwo mang'eny, lakini koro gidwaro ni effect gi nekech gin gi lony ma samoro gas ka ok affect pinjegi. Koro ne giwinjore ni gidhi chiwo omenda moro. Kinyaka sani kata mana framework mar chiwo omenda no ne ok owinjruokie. Mara ni World Bank biro chiwe, mara ni kiani dhi onge framework agreement to gi kwano omenda ne gichiwo achiwa ne gisingo kaka idhi chiwo. Koro kamacha ne gisingo kane ji ni Cairo Egypt, sani wan gima mbaka migoeni onge gima paro ni diwuoki kata chiel, nekech kata king'iyo kata kaka riwruoge ma ok mag piny owacho ma bende king'iyo bok ma kawuono to temo complain ni kata mana accreditation matimore e boma ma Nairobi sani riwruoge ma ok mag piny owacho matemo sundo piny owacho gi ahinya ntiere kaka ne ntiere digni moro kata deko moro mosetimore. Koro king'iyo Victor e pinje Afrika gi te, pinje chigni 54 gi, greenhouse gas ma pinje Afrika chiwo en atamalo 4 kende. To king'iyo gima kelo climate global warming ni atamalo mathoth ma en 75 wuok kuom gik ma wawacho ka, wang'o kol, wuok kuom mafuta ma iwinjo nyaka iro mar ndege mi iwinjo Senior J wacho ka. Pinje matimo gigi gin pinje madongo ka. Pinje madongo ka ging'iyo pinje Afrika gi gangoch tiang' makata ang pinje gi wuogi te. Pinje ka pinje momeo to gin pinje madongo ma gin koro gichung' mana gi chien, girito jo Afrika ka odhi orom kae to gibiro kero resolution margi kaka pile. Aparo ni kopogore gi wuoya gi twak gi resolutions mitimo kinde ka kinde kata doko ni mae okang' mokwongo ma twak makamae biri e Kenya. Lakini pinje ka wenge gi tek nikech nyaka gin giwegi gitamore winjore making'iyo ywaruok mantiere kind Amerika, kind China, kind European countries gi pinje mantiere pinje mag Asia, pinje mag India, gini kaka ginyalo duoko wach mara greenhouse gas emission. Nikech Victor katieko ibiro yudo ka wan e piny Afrika kae ok wachiw pinje Afrika golo mana atamalo 4 ma wachocha. Mak mana ni hinyruok mwabedo godo to lach nikech sama global warming ni timore koro en liet ma medore e piny mangima. Lakini jok magolo liet ni to gin joka nikech industries maggi, kembe maggi madongo dongo ka koro hinyowa. Sama gini hinyowa ema koro iro ka oro ma jai wuecha koro medore. Nikech wan king'iyo gik matimore e Afrika ka samoro gin weche madigi deforestation, ng'ado yiende gi gik mamoko, lakini mae en atamalo matino. Aparo ni okang' pod nyaka tim ma nyaka chop kama pinje man gi teko malach ka mabedo tenge ka ng'iyo pinje Afrika kaka timore ka nyaka bedi okang' minyalo chun gi mondo gi take responsibility. Mak mana ni penjo nani to en ng'at mane mabiro chuno gi to tok gi osebedo matek kuom higni 30 ma gin gichiwo manomenda ma pinje ma jotend pinje Afrika biro romo ma gimbe ging'eyo ni jogo roma lakini kuma gidhiye gi resolutions godo to onge. Wabiro dhi e COP28 machiegni Dubai, kendo wachako dhi e COP machielo gina kope lakini gik matimore matelo lokruok kae to onge. Fred Nigito owacho ni chalre to romre migepe moko mag piny owacho dichieng' manyoro nyoji odwandge ka ywak ewi ng'ikruok moko noneno ewi chenro mar puodho wajumbe moko manonego bene yuore nyasi machakore ayanga odiochieng' mano makawuono. Winjo ne kaka ne giwuoyo nyoro. We are deeply concerned that the summit agenda remains too inclined to promote market-based solutions and transnational corporations' involvement while neglecting the people's and the planet's needs and rights. We see deceit, we see lies, we see hypocrisy. And therefore we are saying any narrative and now carbon market is being dangled to our heads of state as if this is the solution. And as religious people we are saying no. Those who are responsible for the damages we are experiencing must be called to account. The African parliamentarians are more conspicuously missing in the consultation process, yet their representation, legislation oversight role is apparent in processes such as the Africa Climate Summit. Taka nochopo tarik 6 ne wayudo messages, tarik 25 koro ne wayudo confirmation. Kanye wachopo KICC vijende pong miwone World Coin odugo ka wang jopiny.
dhano pong' e ndara ni wamanyo mana baj mondo wadonje mkutano. Kara unu dwaro kodwa nang'o serikal? Koko dwaro wa Kenya ka tunyiswa. Mkutano no wabire kuhero to umakwa. Wawinjo ni bunge yo oluongo polisi 3,000. Wan wang'eny to wan wabiro gi kwe. Koro unu bia ka kubiro no mkutano nyaka watend. We uru wuondo jopinje ma ok unu luongo welo ukelo ka udwa discuss go weche mag aluora to wan maluora ahinya ka ok wanyal bedo mkutano no. Mano wadag. Bonyo, iwinjo kaka migepe mok mag piny owacho ywak. Iwinjo kaka jadolo wacho ni nitiere miriambo gi wuondruok hypocrisy. Wach mar carbon market ni jotend pinje mag Afrika chal kagima iwao wigi. Ingene Weche we awachi ang wapogra gi Fred lakini we awachi mano bende mitne. An gadiera ni jok mano losogo gi bende nitiere kembe mag pinje wagunda emanyo sponsor gi mondo gilosi mondo gibi Nairobi ka mondo gibed gi press conference no mondo gilosi gine payroll ng'ato nikech Weche wawacha dira makenda ni kaka jafwambo asebedo machiegni gi organization mar Africa Climate Summit. Aput marwa mar Kenya Editors Guild no luongwa mawasebet piny gi jatend migawo mawasebet piny gi jodito mar Africa Climate Change Summit wasebet piny gi jodito mag Africa Union nikech romoni en mar Africa Union emopange Kenya wan mana hosts ok ni en romo ma William Ruto mopango Africa Union hosted by government of Kenya. Opange Addis Ababa. Kenya en mna host. To gimomiyo Kenya bedo host nikech William Ruto sani e chairperson mar African Heads of State e weche mag alrita alwora. Ene masani ene komno e aput margi mag jotend pinje mang'iyo weche alwora. Emomiyo Kenya nigi gine. Mar ariyo ki neno vijana mawacho ni ne gidhi tok giyudo accreditation tang'ano. Adira makende en ni accreditation mar donje burani ni timo gi Ministry of Interior. Ne dhi mbui tiketo gigi. Kiseketo gigi midwarogo to Ministry of Interior timo ang'o vetting. To ka gisetimo vetting tidhi ke Charter Hall tiyudo registration badge mari. An nyadhi kuro nyoro gotieno saa 3 to saa 3:30 nyase wuok mayudo badge na minoda be nyewa dhi godo nikech obendo en delegate kan moyudo badge ne manyewa wuok mwadok e ot. Gima ng'eny ji wacho en ni Charter Hall tin delegates gine 30,000 miwacho ni bro biro. To kikone gitani gidhi Charter Hall tibro yudo ka laini bor mag dhi kao badges go. To kidonje iye kanyo tiyudo koket desks. Rem mane ubeti en ni kano wachni ni dhi kao badge ni to ko wachni ni dhi e desk mane. Lakini an nyae bang'e nye gichako oro an nyokona ni kadhi kanyo tadhi e desk number 37 ema nyadhi ema yudo. So mano nitiere registration ne nitiere lakini adira makende en ni ji mang'eny obed accredited idwaro ji 30,000 mano ogolne gi budgets mabro dhi e romone. Charter Hall tin no nego manye pap moro maduong'. To giwacho ni samo wachni ni Weche registration ni osebedo approved kidhi kacha tidhi e kanye idhi e desk ma. Mane confusion maneti. Kaka jogi wacho weche agenda. Agenda mopang ka en opange EU. Adira makende en ni kata mana EU ni bedo funded gi jomoko. Kata mana bed ni interest pinje wagunda ginitie. Lakini berne en ni Nairobi Declaration odhi bedo dual Africa. Kata koro joka ok bidwa time. To for the first time Africa dhi loso gi dual achiel. En okang' mabende berie. Nikech abro wacho ni Weche
Kise loso gi jok mose di COP 20 mose timoregi. Conference of Parties meeting. Gibro koni ni jo Afrika wacho ga ni wanang wabed gi dola achiel to kochopo sechego. To wuora imanyo jogi to kiyudi. Gin mne rooms matindo tindo to ka giwuok kanyo to gin mne shopping mall ema gitime gik ma gitimo to giduogo ang'o? Giduogo pacho. Bro miyo Africa dhi COP 28 ma bro timore United Arab Emirates. Gi dola achiel. Ma kata koro president ma Uganda okodhi, kata koro president ma Zambia okodhi, kata ma Kenya okodhi, lakini duonde osetim kure. Mondo bedie ni nitiere winjruok, ok ni ji kochopo kucha kore ka ji manyore. Wabedo gi marwa. Waloso ma wawinjore. Ma ka wadhi kucha, ka yue motere to ber. Ka William Ruto kaka chairperson mar Heads of State ma weche mag alwora otere ber. Ka president kata giwach mna ni giyiero jaduong' president ma Cameroon Paul Biya keche ne mosebudhe komo hingo jiteka luko ni jaduong' wa jodongo kuma yutie wecho kethre ter te en gima nyaka Ethiopia okete koke, en gima nyaka Senegal okete koke, en gima nyaka Niger okete kokgi. So en winjruok mar pinje Afrika. Kete team mano conversations mabro bete bange, but berne enemy for the first time Africa the wuok gi position achiel magi dhi godo kucha to gin gi demands maggi. Ki winjo gima giwacho ni re-engineering the financial systems. En ni mondo giwachi ni wan kaka jo Africa wan mae gima wadwaro. Ko bede weche bag carbon trading ma bende apani onego watime chieng' moro chenro mondo wapuonje jowa ging'e carbon trading tiende nango tang'o miyo kuonde ka Mombasa ji osechako yudie pesa to wan kaluo waji poko chako yudie pesa mondo ging'e no kenge mage monego gikaw tiuse nango pesa di mage gik makoro romo ne dhi wacho ni kidwa timo carbon trading Africa tikete ni en pesa di iloke nade. Nikech sani gima timore ng'ato donjo ka to trade ka kodwaro. Gima pani ji mang'eny ok ong'eyo ni dwe mar 7 ka nitiere kambi moro ma Uarabuni kocha nobiro mosain karibu mana bilion 3 gi jomoke piny Kenya ka ma jogo pidho yien to gin giloso kembe kucha to koro yien ma jogi opidho ichulogi nikech yien go ema giwacho ni mane carbon trading kaka timore. Ni sama jogi opidho yiende mang'eny to yua muya marichoka to gin sama gigolo muya marichoka koro jogi mapidho yien Kenya kagi ema gitimo ang'o ema yuanegi muya maricho kech yiende mipidho ka bilion 3 pesa mang'eny en pesa mang'eny kata bed mana ni jo civil societies gi yuak ni gini en engineered but nitiere okenge manyaka wakaw kaka jo Africa monde mondo mi wang'eyo nikech sani gini timo ka Africa onge duonde. Africa is not in the table anywhere. To talk romoni Africa dhi bedo gi duonde. Erokamano. Fredin gi wach bido medo mapiyo. Senior J kele maber. To ambe agombo bedo gi geno nikech tok romoni wabiro romo ka Nyasaye omiyowa thuolo kendo walamono dhi miyowa ka wabiro discuss sama koro COP 28 ochuo chieng'. Gima temo wacho ni wasebedo gi kope gi chakre achiel nyaka koro ne wanie 27. To gima duong' ma wang'eyo makwang'iyo responsibility ma pinje Africans tingo gi pek ma wanwa tingo gi tuoche miwinjo Jay wacho ka tuoche ma cancer tuoche moko ma ok nyal bedo explained makuma gi kuma gikie onge gin weche mitudo directly gi weche mag global warming gi weche mag climate change gima warito nekech king'iyo bende conversation madhi oko mantiere oko e tok Africa ywaruok mosebede kind pinje madito ka king'iyo pinje mag China, pinje mag America, pinje mag Europe, e weche mag duoko chien greenhouse gas magichiwo nekech ing'eni gas ni kose dhi malo kuchocho to wang'eni gas kata yiro en gima kere koro gin ka gisechiwe to kere e piny mangima tok teko ma pinje gi osebedo godo emomiyo gisepogo ga jotend Africa gi nekech koro ng'ata chiele nyiso ni un piny Kenya wamiyo kony machalo kama piny Ethiopia imiyo kony makama to king'iyo kaka pinje otuo kata mana oro mosetimore pinje Eritrea to gi pinje mamoko Victor kata mana sama wawueni wawuyo kuom weche mag El Nino
biro machiegni kancha wang'iyo siema nyocha nowuok. Magi gin gik minyalo tud koda lokruok mar weche mag kor lwasi. To bende king'iyo kata kiweyo kata mana weche mag El Nino, waseneno bende flood matimore, aoche mamuomo, waseneno pige mamuomo. Tiende ni sama liet ni omedore, to ewi gode machalo kaka Mount Kenya kuom ranyisi, wan gi ice kata baraf mantiere kuno. Iyudo ka baraf cha komelt to pige cha lungore. Pige cha kolungore to josals biro nyisi ni pigno ko evaporate to dhi malo, to biro chako duogo bedo koth mapek ma samoro ji okoikorene. Kodhni nego jamni, kodhni luoko puothe. Koro effect mar global change kata global warming kata climate change ni eyo malach, iyudo ka pinje moting'o sigono gin pinje modhier. Nekech pinje man gi mwandu kata momeo ka gin gi gimiluongo ni mitigation effects magiketo kengego giwegi. Koro gin gini gitemo winje kata doko ne ginwang'o effect no matin. Samoro kaka nwaneno gik mane timore e pinje mag Amerika juma mokalo ni, mag typhoons gi gik mane timorego. Lakini scale magini timorege e pinje wagi to ok chopi okang' ni. Koro gima wageno ni okang' magibiro wuok godo gi duol achiel ni. Wang' ni warito ni duol magidhi wuok godo achiel jotend pinje 20 gi wiyegi. Okang' magiwuok godo achiel ni dhi nyuol ang'o. Taparo ni mana kaka otimore maber ni AU oluongo UN Secretary General makamo beti wang'eyo ni obeti e kom mamalo kakoro obire wechegi. En bende onyalo biro konyo mondo mi okaw ywak mar Afrika ni oterie kucho. Koro lemo magini biro nyayo taparo ni ok wanyal neno sani. Wabiro neno Bank COP 28 to bende wabiro neno ni loss and damage fund cha. Bende loss ne framework makare. Moke ni en gima pinje madongo gibiro to giwacho ga speech kanyo to ruma gi kanyo. Yo Afrika dugo komor. Jotelo matin mag Afrika biro komor. To japiny to mor en mor mabedo mane thuolo machuok. To mogik Victor, bende do ka samoro omenda gi konyo jodonga ich mag piny owacho gima tin. Weche mineno gi unje ka koro giloko gigni mondo koro chalo gima biro yo mar ohala. Koro ko biro yo ohala, tido ka samoro ministers dhano ng'iyo deals. Pinje gi bende ng'iyo deals. Ne gin gidwa loko deal gi piny Amerika, gidwa loko deal gi piny mar China, to ido ka gini mondo miyo dhi ochop ne jopiny bedo matin. Wach mangima mokalo nyakoro mga jwang' wabro medo keto wenge wa e bura ma chakore kawuono e karomo maduong' mar KICC man Nairobi ka. Bura mabende biro kelo kanyakla jombetre jotend pinje kanyakla kod wajumbe mopogore opogore ma dhi yalo weche mag alwora kokalo kuom riwruok mano mar AU. Ung'eyo ni Kenya bende ema log tich mar UNEP ni e ka, kendo wageno ni ka COP 28 poko kayo girumo mar nyasi ni nitiere gimoro ma ja Kenya nyalo bedo go gigeno ni kamoro gik moko biro timore. Mopogore kod mano nyakoro mga jwang' gikone koro bura ma oganda jo Kenya sebedo kaluo mar theke kind Azimio kod Kenya Kwanza ne ochako payo makende. Maendi bang' pedho ayanga winjruok margi ka bunge ma Senate bende ne osepuodho tiere kendo yango aput makamano. Gintiere kod gund gik moko masanja ma bende koro gidiero ni gibiro goyo mbaka nyakoro mga jwang' makwan ne gikawo thuolo mar ywe matin nikech bura mar Africa Climate Summit. Winjene kaka Kalonzo Musyoka mane ochung' e lo Azimio la Umoja ne oloso kanyakla kod Kimani Ichung'wah mochung' e lo Kenya Kwanza ne joloso e sach kero winjruok makamano. Hatuna uhasama na yoyote, lakini we have a problem na matamshi watu wengine, kama vile naibu wake enda huko Ukambani kwa mazishi kama hapa na kutoa matamshi ambayo iliwagadhabisha watu wa Machakos. Hata wengine wanamkondelea macho, wanaona hii mtu ni mtu aina gani, ni sampuli aina gani. So we are going to call everybody to order, and nobody is going to stop these discussions. And because of course on that part I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema zungumzo endelee. Hapa watu wanazungumza mambo matatu, kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu, and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo uoga Kenya ni lazima ya mtu akifanya makosa anaambiwa umefanya makosa. Africans are saying hatutakubali utawala mbaya at any cost. Mana kabano nyakoro mga jwang' mane kaka weche koro chalo.
Jay Bonyo, weche tek. Weche ok tek Weche. Nikech bino pogore kaka BBI ni dhiro. Nikech king'iyo terms of reference, composition mar committee, gi paro magen go mar choko pa jo Kenya e Kenya mangima. Ingeni man Ole Siguro Basanjo oro boke kani no keto jatend piny Kenya William Ruto to gugai mar Azimio la Umoja One Kenya. Raila Odinga moromo. Ne wawacho ka eni jogo no sewinjore. Matwak madhi mbele ni en mna koro mar wacho na jo piny ni nitiere gima no otimore ang'o, gima dhi mbele. So giko mar twak oseng'ere. Ma enena mondo koro kik wach ni gini notimore yo mayot. Emomiyo ineno ka Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wa gi timgi ne giwacho ni gidwaro ndalo 60. To king'iyo framework to kone framework wacho ni nitiere kuma ginyalo mede dhi mbele gi twak. To kendo gidwa kawo pach jo piny mondo gikone to gik midwa dhi tim ka, nikech king'iyo gik ma gi agree to gi priority areas duoki e kuma ne BBI dhiye to rege no chungi, nikech nitiere lemo moko ma giwacho kanyo ma lemo go nyaki tim gi nyaki ket gi e tim nyaki loka ng'owa katiba. BBI ne dwa timo ng'o, ne dwa loko katiba. Wase wacho ni higni 13 nyaka ne katiba ni chak tich. Nitiere okenge moko ma nyaka tim ng'o, nyaka loki mondo bed maber. Mane kuma gini ochomo. So twagni ok tek. Emomiyo ineno kata ka Rigathi Gachagua bawach kucho to gi jomoko bawach ku. To joma nitie twagi to koni gin gi directive from President William Ruto. To joka bende koni Captain gi Raila Amolo Odinga timo ng'o? Ogwedhogi. Nikech ji ariyogi nosebet piny mowinjore. Mawinje pap gi gin mana koko. Fuere. Emitne. Mane mitne. Mondo japiny bende kik ne ni gini notimore yo mayot. Ultimately gima dhi timore jogi osewinjore, ma bende nitie jomoko kamoro mobet mosendike ma gima jogi dhi timogi idhi mna medie iye. Aste kikelo na jopiny ni ne wabet mwaloso wamosore wan kaka jo Kenya wadwa timo kama gima jogi okadwa wacho ni ketho sa. Lakini jogi gima gitimo ni gibet giwacho no gikone nitie, gikone Raila Odinga ng'eyo, gikone William Ruto ng'eyo. Kata gibare wacho kukucha to gin ji ariyo ging'e kuma gini timo ng'o ochomo. Erokamano. KICC bende weche omit mikocha agene obro dhi KICC mondo wane kaka bura ma ochakore kawuono chalo. Fred en ketho sa. We wachne Jay kama Jay ok dwa wacho. Enang'o. Jay oseywa imukele machiegni. Koro sine oseywa imukele machiegni. An koro awatiekne. Jogi ketho sa. Mana ngomo mi unego chunyo ganda ma winjo Ramogi Radio gi Ramogi TV. Victor, aura ema dhie nam. To nam ok dhie aura. Mana ni twagni nam ema wuok kaluwo aora kadhi. Nam dwa ng'iyo kuma aora ae. Twak noserumo. Mana kaka senior Jay wacheno. To kendo nwa wacho kaya pane jumbe ariyo mokalo. Emomiyo juma mokalo nwa yue wachne. Nwa yue nikech twak noserumo. Sama ne jatend piny William Ruto obedo piny e nyimo Obasanjo gi Raila Odinga. Gicha ne gitieko gi kacha. To kidwaro ng'eyo ni gino ne gitieko gi kacha e kaka bende notimore e wach mar BBI. Sama ne mane jatend piny Uhuru Kenyatta noromo
gogai mara NASA Sechedo Raila Odinga ne giwuoyo koro mana ji luorore ni manyo pach ji mag BBI ka maka to koro mana muono ot lakini sirni no sege mae emomiyo pok iwinjo katineno ka Rigathi Gachagua jogo dande kendo wuoyo nikech nosewacho ni moko kuomgi pod nyawawa mag BBI ka pod limo dachiel kuomgi en Rigathi Gachagua gi mamoko bende mantiere nyaka e Azimio ka mak mana ni gima wang'eyo ni jogi nosetieko gini pod ok iwinjo ka Raila Odinga olo pi mang'ich e twagni bende William Ruto pok iwinjo ko olo pi mang'ich e twagni sami biro winjo ka William Ruto ka pi mang'ich ole twagni mane ka koro parruok kod kibaji betie to kati neno ka jogi bende gi joma riek ineno ka pap kucho to gichalo joma gwere mondo mi gima notimore e Supreme Court cha jogi chalo gima ok gidwa ni ginuo makosa cha nekech ineno ka wach Supreme Court no wachi ni Uhuru Kenyatta emane initiator emane ochako wach BBI to katiba okoyiene ne okoyiene mondo wach mar loko chik kata pen chik makamano owuogi apis mar ker emomiyo jogi no ochako wach mar twagni ni kae to nyiso jopiny no kel pachgi koro gibiro dhi round jopiny kelo pachgi gin bende giwene pachgi ma gikelo ni dhi tiyo ka mae od cha oseket ne sirni koro jopiny nyalo mana dhi ome e tiaura gidhi kelo mbogra kinyelo mar mbogra lo mimuono godo gidhi kelo doa joma dhi kelo lo marachar milango godo korot odoa moro bende nitie michaki ing'ado godo tiende koro gin to gikelo lakini odoa gi to ok los ot inyalo muono kata gi lo marateng' kiero koro we got to seketo mise ma mise magikedo ni kama gini giko ne dhi goe mae momiyo ayie gi senior jay ni mondo kik waketh sama ng'eny gini enana gimitere ji round kama lakini kama gini dhi goe to ng'eyo jok ma samoro ok ong'eyo kaka foundation mar twak cholosi machalo Rigathi Gachagua gini ema koro iwinjo ka gigi chando koro sama iwinjo gi pupni kamano mana kaka senior no wacho juma mokalo ni samoro anyalo wacho ni Victor Kodi ni ok rachar tangeni ok rachar mondo iwachi na ni kite chalo nade igombo ng'eyo agombo ng'eyo kora wacho ni Victor na winjo ni uoye nyinga kanyo to kaka bi react ema gisa ni ine midhi wuogo ko ni wan kata nyingi mi wacho ni wan kudho mlaken muga kore biro winjo ni kare magi gima ne wacho tena ni ok ong'eyo gima ne ji ariyo gi owacho gini en siri mopandi ni ji ariyo gi makata jok mane twak gimana kaka aparo ni magi weche mabeyo ma ayie gi senior jay nikech samoro lony ma wan godo waseneno gigi end game kata mana twagni gigi magine dhi nyuolo osendiki mosetieki mana kaka BBI bende nosetieki Victor jogi gin gigede lakini winjruok ma end game mar twagni osetieki kama ne gitemo mondo mi gikel ket king'io weche abich ka tibiro do ka weche abich gintiere moko mancha ok wang'e ni jogi nyalo kata mana yie mondo giwuoyie koro kama kum gidhi mokirot mondo mineni uneno ka parliament gi senate emotamore magi to yie gima lakini wach mar ji ariyo ka to setieki ero kamano nyakwa mga juang biro chino ni mondo watiri achiel kachiel nyaka karo maduong' mar KICC Nairobi kabuna bura maduong' ma bende temo gomba kama tute weche mag alwora marwa dhi nyime okinyi makawuono Jay Bonyo wach mari mogik ang'eni kawuono wang'uke matin makmani weche mag alwora kaka pile jogi ma waero ka en rita alwora marwa anen kwayo nane jo winjo mag Ramogi FM to kata gi mag Ramogi TV ng'ato temi opidhe yien ariyo achiel obed yien to achiel obedie matunda moro obed mapera obed maembe obed machunga kit matunda moro amora nikech tich maber mineno ka Ramogi FM osebedo katimo kuom higni 20 erokamano apani aluwe mana gi kanyo Victor seche ma dhi alo higa 20 mag Ramogi FM gi ing'eyo ntiere wach moro ni wacho ni afuong'o bedo dalau ni wach ma kiwinjo dalawa kendo chak iting'i tero dalau pogruok mane obiro e kind Ramogi FM gi ute mamoko no kelo wach mifuong'a ma samoro ok ing'eyo kuma ae ne pogruok obedo omiyo ka ok iwinje Ramogi to ng'e ni gino onge
Kokinene Ramogi TV nokotimore. To bende kiwinjo ka walose Ramogi ka to ng'e nochuno mano gimochuno jopiny. Kokwalose okochuno. Erokamano maduong' mokalo ne los chenro mano Ken Muganya kwar Perez kabora mora ma intiere. Jogo picha mekwa manyone no ni weche giduto bedo kare, Medusa mekwa manyone no gigi bedo kare. Erokamano nya Alex Obado wuod Rieda kuom temo tayowa bende okiji mano makawuono kaka pile mano ni chenro makawuono bende bedo kare. To maduong' moloyo in jalo mane winjowa kokalo Ramogi FM kendo mane nenowa Ramogi TV. Gesani watire achiel kachiel nyaka KICC kama bura maduong' dhi nyime mar yalo weche mag alwora marwa. Ka kamano pidh yien, yien e wadu, yien e ngima, yien kelo chiemo nigi yath, yien nigi ber mathoth. Keti mana ka. To invest on the disasters, on adaptation programs in the continent, in our continent. Research tells us that some of the African member states are spending up to 50% of their GDP per year in response to climate-induced disasters. The economic losses resulting from climate change stand at more than 5% of the annual GDP for the continent. The bottom line is that the cost of climate change in Africa is too high for us. We know for sure that crying for the promised resources by the developed countries' parties has not yielded tangible results, and even the $100 billion that you promised during the during the Paris Agreement, COP21, up to now we haven't seen anything. We haven't seen anything. That was the pledge in 2009 to be accessible from 2022. We are in 2023. We haven't seen anything. Please, partners, come and honor your pledge. Has not been reached to Africa. This is despite being their obligation due to their historic responsibility for climate change in line with the Convention and the Paris Agreement. We also know that the cost of addressing climate change is also skyrocketing. For example, the revise of our NDCs for Africa will require an estimated $3 trillion of investment, US dollar investment, to implement, in addition to all the climate action, including NABs. Africa has refused to wait and die due to climate change. We shall continue to pursue them to honor their obligation, but at the same time, we shall proceed with our own initiatives aimed at building resilience in Africa. I must confess that at the African Union Commission, we are enjoying support for some of our development partners, and so are some of the member states.